Arwakni machiegni nyakwara moge jwange chenro makawuono mar ohala gi mwandu. Ma en chenro mamedo koloni yore mopogore pogore kendo miyi riekni kaka inyalo chako ohala kendo tae e yo makare. Machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Kawuono nyakwara moge jwang kwa chako chenro mar ohala gi mwandu wadarango sigand Samuel Owino Ofula mayudore kar chiro mano mar makina e kar chung' bura ma Kibra. Kawuono watu akode kolerno mathoth kotene kod ohala mowacho ni nyaka sani osetimo kuom higni moheo 30 kata mochomo 30. Sani nyakwara moge jwang olerno bende moro mantiere kit tich motimo kar kae. Gin tich mane motimo nyakwara mogi. Sani nitiere bag mopogore opogore manya bedo kae kiroho manyalo ting'o to magi loska kod pien. Mae en achiel kuomgi mathoth bende nitie kar kae ma bende kolosogi en thuolo momiyo jogo mabiro nyiepo ire. Kamae en achiel kuom ohala ma bende otimo. Mae modage kaunti ma Nairobi kae kuom kindegi duto to mor gi lit mar timo ohala ni gin mage. Bende ing'e ohala mar pien. Ber mar pien en mane? Kawuono wayude kar ka ni mar wadaranga ne ni maling'ling mantiere e ohala ni mano mar pien miloso godo mwandu mopogore opogore e kaunti ma Nairobi ka kod alwora mare en nade? Wuoth kodwa kewinjane sigand Samuel Owino Ofula mar Makina Market e kaunti ma Nairobi. Ginyinga iluonga ni Samuel Owino Ofula, auda lego Siaya, dhoodwa dhoot mar Karuoth. To atiyo tich mar pien gi dho wegi iluongo ni the leather articles producer. Kachako nachako koda loso wuoche mane aloso wuor mar repair. To ne watime bath ndara. Mago ne ochakore higa 95 ka drop out of school kano nego bena 95 nane form 3 ka school fees otamo janyuol. Koro bedo ni wuora notho, mama mane wan go to wewa joma ng'eny ne chuno ni nyaka many gima nyalo timo. Koro sama nandala abedo kanyo to kata kamano ok na bedo kod chuny mar tiyo pien to nikech ne tiji familia wa. Wuora wuon ne en fundi wuoche na otime Kampala. Gie tich matiyo gi sani mar loso bege kata gi dholuo bage luongo nang'o kod Kisumu kiroho. Onge ng'a opuonja. Wuoche tanyalo wacho ni napuonjera kokadho kuom omera kendo achako amedora kuom muindi. To koro kochopo kar bag ka to nabedo kod agombo mar tiyo gino ero machielo mopogore kod gima ne watiyo kaka familia. Ema chako puonjorago kenda mos. Kendo anwang'o ni gimikete chunyi timore kendo nyalore. Gimomiyo awacho kamano, naketo chunya nadwa puonjora bag mapuonjora kenda kang'iyo gik ma ji oloso. Tabenda timo follow up maber ane kaka chakro kod gini kogik to nyalo bedo gima chal na manyaka sama kora chope ma abende apuonjo ji nitie oko ka. Ohala wachne tek. Ohala nitie odiochieng' minyalo chung' ka iparo nobiro bedo kaka nyoro tinwang'o kodiochieng'no samoro ber maloyo kata mana nyoro ni. Samoro kichiew kiparo ni kiny nobed maber to chako bedo ataro. Koro gima nyalo wacho nen ma keto geno e higni gi duto asetemo. Kata ka sani tanyalo koni ni ohala ni piny kuomwa wan jogo eko maloso gigo eko ma is a second need kuom jalno ero ma kawaida, yani mwananchi wa chini. To en a necessity kuom jogo eko ma ni ong'ala mamalo
the high class. To kaka kama lose ka chiche onge, ma is just a production area. Chiche ni mana oko makase lose ya ka koro kenda timenadi acha katingo gi kadhi manyo go chiro. Gikinde ma chien kanyo chiro ne ber to nikech jogo eko mang'eny ne pod ok odonjo ang'owa e ohala. To sani kaka na wuon ing'e ni sama inyuol to tekore ni dog chien. Joga masenyuolo ka gin jok yawuoyi maromo 7, yawuoyi gi nyiri 2 kod yawuoyi 5. Sama giwuok ka giwuok gi nying-gi to giwuok ka giting'o nyaka nyinga be gidhigo. Mano okelo ber samoro, to kalure kod chichwa kaka chalo ok en chiro ma omako dhano mathoth, omako dhano over certain level. Koro inwang'o ka samoro that circle kowiye oko to chuni nyakiriri nikech ok en kama lach ahinya, nyakiriri mondo iduogi donji. Maduong' mogik e ohala en gi jalno ero motini to oro ng'ato. That has been the backbone of this business. Yani, in another word, referrals. To kowegi kanyo watemo matin kech kata mana mbui aparo nitie kaka samoro chien kanyo nyocha temo mondo adonje to anyalo wacho ni maduong' ahinya en your area of expert. Nitie kaka samoro an kod ulemavu mar timang'o mar uso to nikech akia mino nengo. An awuon kaloso gimoro taloso gi chuny achiel. Koro ka ochopo sama kendo ochopo sa uso, ka aselose ka chuny ohero tibiro tijaro kuom miya nengo ma ok donji kod tich matiyo to chunya jajok piyo. Koro mano e kama nyalo wacho ni kama mokruok mara nitie. Tools wise anyalo wacho ni gisani to gik moko advance, lakini an kaka na chako gi kama chope kata ma japuonjere mapuonjo ang'iso ga ni the only tool you need to arm yourself with when you are doing this or when you want to learn is determination. Nitie nyathi manyako moro ka do ne wuok odhi lunch o kano biro ka chunya no chae to nikech joma nyiri mondo olan gimoro ok yot. To believe me, ni nyako sani twang'o bag kendo kuom muda machuok mok napar no nyalo timo kamano. Gimomiyo awacho kamano, nitie nyako manotelo ne mobedo koda dweche 8 to ama onge gimowago nikech ok nojihami aku kwa prepared. Lakini kama to gi chunya neno ni nyose yango mowacho ni mai tich madwa timo nadi manyaka ng'e e dweche 4 sani anyalo wene gimoro supervision to nyaka tim to matin. To mano is the only quality of a good craftsman. Supervision the least. Ma kibedo supervised ahinya to miyo ga ng'ato pressure machopo ni kata mana gimidwa golo ok wuoge gi man kare. Okay, nitiere pien ma onyongi to weyier kuome, en nengo ne ni malo to kambe malose bende tin. Kendo nitie pien makoro lose standard mar wazungu miluongo ni the oil pull up. En
Ubende nengo nene malo. En kitiyo kode to target mari en mana jogo eko kaka odiero kod jogo eko ma olony kuom gimnoero magidwa timo nade, magidwa ng'iewo. Anyalo ng'iso gini maduong' ahinya en bedo koda geno makende. To nikech an awuon kaduoki kuom an awuon, okawa higni 10 mondo mi ang'e ni gima timo en gima nyalo tero ng'ato kamoro. To nikech kadonje industry higa 95 to achako neno ber tich matiyo mar pien. Gi kindeno ne pod aloso wuoche. Bero chako neno na higa 2005. Koro mos to kata kamano ing'eyo ni ok odiochienge te gin odiochienge keyo. Anyalo wacho ni higni 10 ka ne aloso puodho. Toke kanyo kochakre 2007 nyaka romo 2017 ne tich ber. Kech jok manong'eyo ber mar tijni ne tir. Gie sani koso tich kuom vijende mamoko obiro mapuonjo ka, jomoko be puonjere, sirikal puonjo, joma thoth koro yawo tijni. To kata kamano mar ng'ato to nitie. Inyalo donjo kawuono tikoso to kiny to kichak iduogo to wiyi owil gi gima nyo otimore ni bang' dweche 10 mokalo. Mano e kit ohala. Inyalo bedo higni 10 kichandori to dwe achiel kende to wiyi owil, kata ka nyiparo ni mondo ilok tich tichak iwacho no oyo pod abiro mana dhi mbele. Lure kidwa tiyo tich maler nyaka kawi thuolo malach. To nikech en tich lwedo, nabedo ni watiyo gi mashinde ma nyasani ma jo agunda tiyogo, to dawa wuoye terms moro. Lakini kata obedo ni nitie moko matin mwase implement ma tin mondo mi tich obed mayot, omiyo koro sani wanyalo produce an kaka an kama ng'ata chiel nyalo produce bega ariyo e odiochieng'. To mano be achuno ndi, to nikech ageno ahinya kuom ber mar gima loso moloyo loso mang'eny. Heri alos kata machiel bang' ndalo 2 moloyo kawo seche 8 tiloso go items kata madek to jang'iewo kobiro mong'iyo. Nikech our measuring standard, it's not with the government, it's not with me, it is with the buyer. The buyers that you have are the measuring standard. If you have buyers that can buy semi-produced products, that is it. If you have a buyer that normally nags you and they say, okay, you have not yet reached my level, then I would always go for that, because they are the people that keeps me be on the top. Koro karamar tich wan chiro mar jo county council mar Nairobi miluongo ni Kibera market kata Makina market. To ane store namba 359 to gin store ariyo, namba 359 gi namba 360. Yo mayot minyalo yudago kidhi e Google, to you just Google ni Ohala leather bags, ama inyalo goyo na sim e namba na mar sime 070 3 4 4 02 kata 070 22 50 80 82. Nyakwara Mugejwang' wakawo mana yweyo machuok gi sani chenro ni mar Ohala gi Mwandu. Aduogo kae kod ja ohala mar Juma. Kik idhi mabor.
Sanju woda. Temane winja. Anariwo ni lwete na winja. Kikiwe nyathine e altar kamano. Anakwai Sanju. Ma ok en niti. Daler winjane. Nyako mwaka ni ok en niti. En nyako moro machielo. Ang'o momiyo inirwako lepona rusgi? Wachna. Anakia hata gima dhi nyime kae. Adiera ma inikia en ni an naseriwa rus chon to jaoda en pari. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Thum en juogi, kendo en pok. Nana ke band mane koro, awer ke dhoga to. Jomago ngengo goyo, jomago yeke goyo, jomago bul. E gwenge mamagunga mantiere gwasi e Suba. Wamanyo ni jao hangla maratipo, mane jothum mathoth onwang'o tiegruok e lwete. Wayudo wanga Jakolando. Jothumbe asekonyo mang'eny. Ng'ama luwo bang' girese no dos. Dos an madhi amo dalagi. Weche iweyo, jijo gweng'. Kuro mandini, Elisa kwane simbi okodonje. Tuesday, Elisa ni odhi kanya. Jako nong'e ni en gi wanga. Koro penyo mana wanga to wanga ng'omiyo lemo ne atong'ona mana piano gi drums ade gi kiango. Nyako no dhong'eyo ne Elisa gi temo mi Elisa gari meriembego. Tich abich ni, kochakore saa 2 okinyi, kendo wanuoye ngeso saa 5 onyango, e Ramogi TV, kitae gi Solomon Atito Kafaya. Machiegni kendo nyakwara moge jwang' e chenro mar ohala gi mwandu, kendo en moro mara ni podi kete karka e chenro ni arne wachaki nyaka sani. To parni podi nyatudi kodwa e chenro ni achiel kachiel kokalo e mbui mekwa duto te mag Ramogi TV. SMS line oyaw en 23 Nyakwara moge jwang' kawuono ka wantiere karka e chenro ni mar ohala gi mwandu, warange achiel kachiel. To kwa menyo siganda Peter Odhiambo matimo ohala mar welding makina ei Kibra mae kar chung'ur bura ma Kibra, kendo kawono watu wakode ka omiwa mathoth maling'ling mantiere tijni mano mar welding, kiwacho ni midhiero mabiro kode, moro mantiere iye ka kachiel koda ka weche mamoko maponono pondo mantiere ei tijni. Ohala machalo kamae ichake nade, inyalo tae nade? Wawinja ne siganda Peter Odhiambo mabende watu wagodo odiochieng'ni makawuono achiel kachiel. An kichako nyinga Peter Odhiambo Budho, kama tiye ka en Makina Market, Kibira. Atimo ohala mar welding. Asebedo ga fundi mar welding ni. Sani higni madhi ma 20. Higni 20. Na donjo ka the year 2001 to 2002 makora chako andani. Asebedo ka dhi kode matin. Kato bedo no tek, wayudo yuto mo matin. Wayudo kaka wanyalo jitega mea ute wakunde mowuoge. Wanyalo puonjo go nyithindo. Koro walo ni ober en mani tine sani ji odonje mang'eny. Lakini ka in gi kastembe ni nikech kaluwore gi kaka kitiyo tich mo maler, kastembe ni mane sayudo ok nyal weyi, gimbe gichaki oro ni mamoko. Mondo mi wayud kaka wanyalo songo mbele gi maisha. Chon nong'eny, to sani tinde ji odonje mang'eny, koro ng'eni customer bende pungwa, ji boyawo welding kuonde mang'eny. Koro yudo ni kastembe ni machon, ka ni maintain gi gini ma pod ginyalo oro ni customer. Chon ne customer nyalo baba to timo window shopping. Odonjo, kosedonjo to openjo mane ma iloso pesa di to koni wadhi office, onyalo kata mana miyi pesa gi sechego. Iloso negi. Sani tinde
thoth tijewa gi ji nenogi e internet. Iyudo ka ng'ato timo window shopping, ubiro kata iri koseng'e nyaka gima odwarono ni gino wadh pesa maromo kama. Koro nyaka an idog adoga chien mondo oyud kaka unyalo winjoru kode mondo mi omiyi tijno. To chon to ne nyalo mana chako ne kata gi nengo mamalo ibage nikech onge kuma oboyude to in oseyudo kitiyo omiya miya tijno. Ohala ni sama idwa chake nyaka ibed gi welding machine, nyaka ibed gi grinder, nyaka ibed gi material minyalo losogo dhodhi moro kata drisa. Eka koro ng'ato biro neno ni ng'ani tiyo tijni. Koro magi gik madwarore, tools mag tich nyaka ibed gi vice, nyundo ni moro nyaka ibed go miriego chuma. Koro magi gik ma nyaka ikuong ibed go matin koka inyalo chako ohala ni. Tijni sama kata an kana achake to nok ang'e ni anyalo time nikech ne ayudo kotek nikech oramo ga bende wang'. Koro nawacho ni gini ere kaka biro familia ma tiye ma chieng' moro ang'i kode. To nayudo ka en ma kaka ibedo jabidi isoya go nikech sani koro gik ma wan go kaka ngologi gi glasses mwatiyo koro wang'wa bok ramwa watiyo atiya mwatiek tich kendo wanindo na mayom. Koro mane changamoto mana neno ka nachako biashara ni bang' achien nayudo ka kare pogos mwatiyogo gi nyalo konyo koro ok affect wang'i ahinya. Moro ma tijni miya ok ing'e ni sama itimo business to iyude nya pesa ni moro matin bang' tieko ne ng'ato ka tije manopimo. Imbi nyayudo kaka itimo achiel ariyo adek tikendo en tich moro ma bende sama ing'eye to ok inyal nindo kech. Ka in kode tiyudo matin sama imulono nyayudo ka customer be neno kitiyo tichako biro tichako medi moro. Koro idhi magi mbele gi maisha. Tich ma welding kidwa ni mondo ing'eye maber kik ibed gara ka gi dwaro pesa. Sama isekawo pesa iketo mbele to ok ibi ng'e tich nikech ibiro neno ka pesa ma koro idwaro mondo mi familia mondo mi iti tich mo maler ma ng'ato nyalo ng'e ni ng'ato to tindo ng'e tich. Koro tami nikech idwa ni kimulo matin to mondo mi pesa. Koro funde mang'eny biro luori nikech seche moko koro ijapuonjre to ikawo pesa iketo mbele. Koro mane challenge lakini sama ibedo ng'ama mwaminifu iyudo king'eyo tijni maber. Kech obiro konyi maisha ni duto te kendo ibiro bedo ng'ama ong'eyo gima timo. Igo quotation maber. Kaka sama mi tich itiyo ne tich maber ma kobiro to redhika. Aso bende koro iyudo ka koro ibedo ng'at mar transparency kaka customer mi pesa ne to ok igogo kona nyaka make sure ni inyiewo material iloso ne gigo obiro kawo gine wang' sa sama nodware. Kopo nitie challenge moro manitiere kata ka ni ne ok ikuot maber inyalo informe iluonge to ubiro kode tikone ni ka ne nitiere kaka na ok akuot maber lakini koro akwayo ni meda percentage machalo kama embo biro mana elewa kata kugo kode kwan. Koro ko ng'ama ok yware to biro medi gima tin titieko ne tich maber maonge ywaro. Ok ing'e ni koro karwa ka to wan jojua kali. Ok ochuno ni nyaka iyud daily, inyalo biro chieng' moro ya nono, chieng' moro yudo matin nikech kata mana jowa mopuonjo ka gi ok wandikogi. Sama wayudo tije ka koro inyalo miyo ng'ato dhoth moro loso uwinjoru kode, inyalo miye drisa loso uwinjoru kode, koloso tieke to ichule kaka nuwinjoru kode to asba biashara norumo kamano. Koro thothne wajojua kali kionge customer nyaka an ibed abeda ke sani kata mana tine repair mag gari gi chon wan waonge mang'eny sani tinde gionge. Koro en ni sama iwuok e ot ilemo ibiro tich Nyasaye oyie to an nomiyi matin midog e ot. Koro en mana kamano ok inyal ndiko ni ka odhi e tich nyaka ayud pesa. Inyalo anono. Koro igajiri agaji inyalo chamo stogi mo machon ka onge be inyalo wuoyo gosiepni moro koni ama kawuono an marach miya gimoro adonj go ot kiny Nyasaye none kaka piny noru. Thuolo mase bede welding matin en mane idwaro ni ibed ng'at mo ma transparency mbele e customer kendo kike ibed ni ke sama customer mi pesa to pesa ne ni ikuongo iringo go e tiji mamoko kapok iloso ne gire manopimo kuomi nikech sama itimo mano no to idhi biro yudo ka customer mang'eny luori nikech koro iketo gi e koko manyako fuadlia iko dhi ka sirikal mondo mi oyud kaka koro inyalo yudo gigene. Koro inyalo yudo kibiro koso tijwa ni
malach nikech customer gi gin joma gamore nikech samiloso ne itero gik moko kata mana site itie siepene madhi e site kuro maneno kata samo gedo penje ni fundi mane ma otimoni kama lakini sami chande moke itimone gige ne wang' sa kata iloso ne maber to koro inyalo yudo ka koro tijni koro ikose ok iyude maber koro mane challenges waseneno ka en mano wese matamoa lakini tijwa ni mondo mi iwach ni nyalo yudo gimoro daily basis to winjo bed ni stima bedo kila siku to ka stima olal kaka kinde moro chien ka nyiche stima lal kabisa owinjo bed ni wabedo gi generator manyalo konyowa wechewa mag tijegi to kaluwore gi mapato nikech generator mawang'o welding nyaka obed generator maduong' to koro ka ok wanyalo yudo pesa mwanyiewogo generator maduong' manyalo serve kata mana sekta wa mar jua kali ni iyudo ka koro sama stima olal to ji obedo abeda nikech koro onge gimane tim mondo mi iendesa kata ka tij kasam kane in ohala ting'e ni nyalo mana weyo sama iyudo pesa moro maber to iwacho ni ohala ni koro asedhi kode seche moko kodhi koda maber kata seche moko yuto ne tin nikech iyude to seche moko inyalo bedo muda mang'eny ka ok ichak iyude kendo koro inyalo yudo ni iyudo pesa mo matin ka inyalo swep go mondo mi idhi go ohala moro machielo mane manyalo mi iwe lakini kapok iyudo to nyaka an ibed mane concentrate mane ohandini otena gi ne jowa ma dwa chako business ma welding ober lakini nyaka ibed ng'ama fumlia ki ng'ama dwaro gik moko madongo chapchap onyalo biro bagi mbele nikech ok en gima inwang'o kila siku en gima nyaka ibed gi mfumlizi ka Nyasaye oyie ibiro mana dhi maber mikachap en maluwore ni iyudo ohala iyawo ohala ni kama nade nitiere kuonde moko ma bende ginene moko ma center moko ma sani koka ji gede to welding obetin kidhi iyawo ohala kanyo iyudo customer mang'eny mane nyalo neno berne lakini kudhunguru kamoro achiel kama iyudo ni customer ni kama nyaka maintain onge customer moro ma ibiro yudo ka oa kamoro kok in mimanyo nikech wawuotho nyaka site kuonde ma ji gede gi wapenjo tich lakini nyaka ibed gi communication kata mana gi contractor man kanyo kata engineer emano mi tich kopo no ng'eyi nikech kok ong'eyi to onge kaka onyalo miyi tich nikech onyalo miyi pesa to owacho ni nyalo lale gi pesa koro changamoto tena mwanene business wani odwa ni ka Nyasaye ogwedhi tibede kata gachi mo matin sama in gi gachi mo matin kidonjo e site to wuon tich ok onge kodi gi wasiwasi nikech oneno ka eri isemulo pesa moro mabed dit matin makoro kata komiyi 100,000 kata 200,000 gini to onge kodi gi wasiwasi nikech oneno kata mana seche moko number plate mar gari kidonjo e site kiwuotho gi tieti ka mwanda to onge kaka ng'ato nyalo miyi 100,000 isoyo funguni to en garanta ni biro kelone gik moko koro bedo kodi gi wasiwasi mang'eny nikech koro mane momiyo nyaka koro contractor kata engineer ng'eyi matut mang'eny nyaka kamiae koro ka en monyalo chung'ni mondo wuon tich otimnano omiyi pesa e yo makare koro mano bende waneno ka en changamoto nikech ng'ato nyalo neno ka tiji ber to koni ni dhi chak tijni tionge gi pesa minyalo dhi chako tijni koro dwaroga ni mondo ibede gi pesa o title mo matin minyalo chako go tich koro mane challenge mang'eny ma seche moko wanene e tijwa ma welding odwa ni ibede gi pesa mo matin minyalo ologo kata material koro inyalo tiyo atiya ne ng'ato kata ng'ato osemiyi tich kok ibiro dhi kawo pesa baadaye namba na mar simu en 0722 15 66 48 nying mibiro yudago en Pito Odhiambo ama Kanyada. Nyakwana moke jwang' sigana ka sigana ntiere kod puonj ma wayudo iye mane gimiyo kawuono e chenro ni mar ohala gi mwandu wawinjo sigana mano motenore kod mano mar loso gige pien e kin mamoko ka watieko kanyo gi mogik ma bende wawinjo mano mar welding en jip mwaoro ni bende e chenro ni mar ohala gi mwandu ne adieri ohala en gino manyalore kendo inyalo tae e yo makare erokamano kuom bedo koda no chak chenro ma kawuono mar ohala gi mwandu makoro sani wachopo e giko mare tudi koda kero juma manyien wadhi menyo ni owelni mamoko wamiriekni kaka inyalo chako gi kendo tayogi e yo makare oriti masani nyinga Cleophas Oluoch.
Mondo mine chenroni kod mamoko mag Ohala gi Mwandu. Donje viewsasa.com.